Ng'anyo ok ber. Maka jomogo nengo to wang'eyo ni gin, gin wasumbni ng'ano. Gima wawacho en ni nyaka yudhe chiew. Adwa miyi example achiel. Albert Ojwang notho e lwet polis. Josiasa noling' thi. Sirikal noling' thi. Kok yudhe manowuok oko, dak omak ji, dak otimne postmortem. Emomiyo wawacho ni ng'ano ma ok dwa mondo wadhi ng'anyo. Ok watamore. Mi jopiny ratichgi. Yudhe dhi ng'anyo, yudhe onge tije. Haya. Erokamano Jiro. Wachie kodi kato bang'e ang'e ni ang' To aduogo. ibende adwa napenji. Pod ang' aduogo Ibende iri. adwa napenji apenja penjo achiel kapok wadhi. Wach ang'e ni be in, in, in youth wadwa. I believe in ng'anyo koso ye ibende in kocha. Kaka young person because aba tiyo kamo. Tibende go kibarua ni kamo. But as an individual ka dhano man kod conscience mong'e kama Kenya nitie. Ipuodho ng'anyo koso ibende in kod ngoche ka. Kombe ok oyie. Ng'anyo ng'anyo opuodh gi katiba ma pacho ka. Awinji. Ma- Wadwa na joma wadwa na mano- joma mano- siro katiba ka in. Mano mondiki kanyo Erokamano. koro mogi jwang'. Kendo osebed kiwache kachiel kachiel Remi. Erokamano, erokamano.